Kisumu to koro oidho malo. Ang'o motimore Homa Bay to ang'o matimore Kisumu? Kachako gi gima timore Kisumu manyalo wacho ni e gima waseneno kaka joma tiyo gi joma tindo kata rowere e, ka watiego gi e yore gi mag rito thieth. Ineno ka joma tindo ng'eny gi gikia gikoso ng'eyo tiyo gi yore mag geng'o tuoche maricho richo. Kata inyalo yudo ni ng'eny rowere gionge gi paro kata gionge gi the right information, gionge gi kaka ginyalo geng'o tuoche kata gi kaka ginyalo geng'o iye momondo. Kendo kamano iyudo ka sirikandwa ma Kisumu onge gi chenro moriere maratiro manyalo konyo rowere e yor thieth kata idendo ni youth friendly services kata youth friendly facilities. E facilities gi iyudo kata ka chenro molos gi county ging'eyo kaka rowere nyalo dhi e osuptal moyud thieth mag, ma, mar, ma, manyalo konye kata kaka onyalo puonjore geng'o tuoche machalo kaka ayaki gi kata mang'eny michalo kaka sexually transmitted diseases. Kendo sani gima wachak wayudo ni ng'eny jonyuol onge gi sama gibet gi nyithindgi mondo